Jagoro mongirore migao mar arita mar oganda Joseph Montari oseyo kweth makwedo piny owacho masundo mondo jatend piny Migosi William Ruto wuogi apisi ka owacho ni kom mar jatend piny ok en mana mar dhot achiel kende pacho kae. Montari mabende ne olose kinde nyasi ma Sidayanga gedo mar klese e skul primar ma Nyabikongori e sub-county ma Kuria East owacho ni Ruto osetimo chenro mag dongruok mathoth e pacho kae kendo nego miye thuolo mar bedo jatend piny kendo e yiero mabiro. Sisi hapa Nyabikongori ni wasihi, maana bila William Ruto hiyo klasi hatungejenga. Si William ndio amenipatia kazi, tunaona matunda tena tumtupe sisi. Kwa hivyo sisi tukae na William Samoei Ruto. Hiyo ndio tunakufa na yeye. Tati Kibaki alikuwa kwa uongozi, aliambiwa one term. Uhuru alipoingia aliambiwa one term. Wakati Ruto ameingia toa tena. Kwani hata mimi sinaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Kwani hii imetengewa watu moja tu peke yao? Montari wacho ni chenro mag dongruok ma Ruto osetimo nenore lela ka koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi ondikre ne okumba manyien ma thieth mano ma SHA mondo giyud chenro mag thieth e yo makare. Wazazi mshike hii kitu inaitwa SHA. SHA inafanya kazi. Kama hauna, wewe umekaa hapa na una hiyo kadi ya SHA, please enda jiandikishe. Malaria hapa kwetu ni mengi, unaenda hospitali alafu unatibiwa